Juang'ang'no amigo mana kwai ke mana kuom thuolo machuok kende manibela ni riwruok makedo ratich oganda ipacho ka Kenya National Commission on Human Rights ywak ni sirkal mar Kenya okosedewo rito ratich oganda kaluwore kod riwruogno nyaka sani jo Kenya 22 osenegi e yo ma ok ni kare ka ji 9 oselal godo kod duonde mopogore opogore mag piny owacho. Riwruok bende olero ni pek mar ngima ipacho ka osemono thoth oganda dago ngima makare ka piny owacho idwaro mondo mi oduok piny nengo mar ngima. Gidhi nyime ka gikwedo wach ma dwaro kar daro oganda gi thuon kuonde mag dakie kendo weyogi maonge kuonde jot. The Commission calls on the Ministry of Energy and Petroleum to foster transparency and accountability in the oil sector to cushion Kenyans from unilateral decision from unscrupulous oil marketers to dictate and hike fuel prices. There were 3 cases reported on Mombasa Road, which are the Pakistani nationals and a Kenyan driver. We also reported the case of the South Sudanese, Maurice Mabior, who was abducted from Kangunda Road by people in police uniform. And we also highlighted the case of Osman Khalif, who was an aide to the Nairobi County Governor. The abduction